Seche manok kende bang' kweth mabende sani koro goyo debe ne Migosi Raila Amolo Odinga gi riwruok mare mar Azimio e kaunti noendo ma Migori, jachung' kod chama noendo mar UDA e kom od bura mar Rongo, Migosi Zatta owacho ni mago ok nyal buogo mbi mar chama noendo ei Migori. Nowacho ni UDA nitiere kod kwan moromo chando Raila Odinga. Nowacho ni UDA nitie kod bende kwan moromo chando Raila Odinga kachakore gi Kuria nyaka Rongo, kendo Azimio goyo korgi kaka gibo kawo kom noendo to gibo neno ka koro nitiere lokruok maduong' ahinya e kinde yiero. Nokono jopiny mar mondo mi oyier weche ma kinde ka kinde mag Azimio kod tim mar dongruok mikelo kod jalup jatend piny owacho Migosi William Ruto. Bende ne okwayo oganda mar mondo mi owegi giser ombulu e yor noendo mar demokrasia ma ok gidiyo kor jomoko nikech chama ma bende koro gichung' godo e gwenge ma Nyanza. An aja UDA, my presidential candidate iluongo ni William Samoei Ruto, the deputy president. Joe Azimio la Umoja are actually doing their democratic right. I can't follow that. But beseno gi Rongo poginendre. Why? Nwacho ni Rongo is urinated. Koro kumagidhiye anoko bada. Kagidwaro biro Rongo, let them consult me. Wawuache achiel ariyo. Number 2, my presidential candidate luongo William Samoei Ruto. The rest, okay. That is my presidential candidate. I have a democratic right. Rongo is urinated 100%. The jabora border. No wach gimatimore niya. Wuoyo gi timbe opogore. Jo UDA timo, jo Azimio wuoyo. Koro jopiny oyier.